seche moko internal wrangles mag obila nyalo lead to, because DIG gini osego, aneno weche gazet ng'ato wacho ni ng'ato yuda 100 million mowuok e traffic, mano pesa mowuok kanyo, kata ken bribery, to ng'ano mabe timo mano. DIG en ng'ama nigi privileges mang'eny ma is a bit comfortable, Kenya wacho ni odwa dhi kawo pesa askar, but apparently nyaka ne kijana no ket kanyo nitie aseneno kata mano opposition ka ng'ato wacho ni yo ni mano ne komwa, ni komu nade, ni jomoko kabila moro ni Kenya ka magin kane giyudo telo to komno jakabindgi kende mobetie throughout, to nyaka jatelo ni bedi nogol jakabila manodhicha to chako ket jakabindgi, and jakabindgi no be nyocho bedo promoted ma kore mobedo maduong' mogik e obila, jalango ni kore aka nyocho biro. So nyaka wabed very careful a discussion ni, because an gi mang'e ni police oluoro mogik en ng'ato tho e sel mare.